Kala TV, Kala TV machiegni pacho, ma e odwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo neri mar adek kendo mogik e Kala TV okinyi eri ma kawuono. E Kala TV ka wawacho ni machiegni pacho ma e odwa nyaka Ramogi Ajwang' bang' bedo koda twak koda jatelo mochung' ne migawo ma bende gayo jofwambo e pacho kaendi Media Council of Kenya mano migosi TD Evans. Wantie ka koda engineer ma bende wadwa ni wagogo mbaka machuok ahinya te weche goeko motenore koda devolution, dongruok mar piny Kenya ahinya to siasa e gwenge ma Kaluo nyaka Ramogi Ajwang' osebedo ka dhi nade. Wadwa ni mondo wang'e ni to piny osebedo ka chiedho nade to wan kanye kaka oganda, wan kanye kaka piny Kenya. Yie mondo mi akaw thuolo ni eri mondo ami engineer thuolo mondo mi omose jokanyanam. Ting' duondi engineer kitiyo kod picha man e mbele wa ni imose jokanyanam okinyi ma kawuono to ogoli makanye. Erokamano. An engineer Noah Alberts, an ja Yimbo awuok Bondo constituency, adak Kisumo. Amor kuom yudo thuolo mar loso kod jofwambo ma kawuono kod un bende. Erokamano maduong'. Ler ne oganda jokanyanam ni engineer Albert Noah en ng'a mokwongo? Engineer Noah Alberts en jaluo and ja Africa ma believe in the pursuit mar bedo ja Africa. An engineer mar robotic science. To an kod mor kod geno malach kuom wach mar dongruok gi telo makare to moloyo loso chiemo mawuok kuom pur. Mano en gima ahero kendo mamora nikech mano e gima duong' e ngima mar dhano. Manyiso ni engineer igeno ahinya kuom tich ma ng'ato bano bat sati to tiyo e lowo, odonjo e chuodho to tiyo nikech in kod geno ni pesa ni e lowo. Mano en adier nikech kuom tije duto ma watiyo kaka in jafwambo kata ng'at machielo en engineer, magi duto Nyasaye ne ok oketo. Gima Nyasaye ne oketo right from creation en pur. Noketo ji e puoth Eden kendo wacho ni gin mondo girite maber. Koro pur kod pith e gima Nyasaye neno maduong' to be mano ema pidho oganda kendo ting'o oganda malo. Machok eh, gwenge mag Bondo kata eh, piny Luo koni, ang'o mipidho kata ipuro ang'o maduong'? Asebedo ka atimo pur kod pith mopogore opogore. Kinde moko natimo passion fruit, purple passion fruit for export. And kinde gi atimo piggery and bull fattening ranch ma koro eka wagero mondo odongre mondo wayud pesa mowuok kuom luchwa ok mwa mayo ng'ato kata mwayudo gi yo mayot. Yes. Chiro mar rech chalo nade gi sani? Samoro ndalo moko chien kane warado bende ne utimo go ohala mag pur mar rech e lony manyasani. Pur mar pur kata pith mar rech en achiel kuom gik ma nigi chiro maber moloyo mak mana ni kaka oganda wa mar Luo kata i Nyanza pith no osekaw kuomwa kendo ogendni moko ema time omiyo ok wayud mwandu no ma biro irwa direct. Nyaka wa med keto kinda kod chung' motegno mondo waduok pith mar rech nikech mae momiyo Nyasaye noketowa e tiend nam mar Lake Sango. Kata Lake Sango. Engineer Noah, ere kaka iwacho ni oganda moko osekawo mich mar pur mar rech ni kuomwa to wantie kod kit sirikal mar loch gwenge devolution ma samoro wacho ni resources osebiro ne japiny nyaka ne devolution chakre higa mar 13 ere kaka ma oseneno ni weche goeko mag pur otigo e yo makare koso onge olemo minya kwan mar devolution kotenore koda weche mag pur? Nitie gik ma wanyalo kwano ni osetimre to ka iyiena kawacho pacha kod nonro motegno kaka ng'ama timo nonro matut kuom gik matimore e alwora maga en ni dongruok monego bed ni osebedo e kindwa ok osetimore maber nikech japiny ok yud thuolo mar jip monego miye kendo jok mamoko to moloyo jowa ma waluongo ni jotelo ema yudo ber monego bed ni jopiny yudo. Ma ere kaka osebedo ka thiro weche goeko mag dongruok mag gik mawuok e lo gikeni mawuok e nam? Adwaro mondo awach maler ahinya ni ka oganda moro dwaro mondo odongore, to sirikal maduong' kod sirikal mag gwenge mm -hmm. nyaka bed gi tudruok mamiyo omenda kata pesa donjo e lwet japiny mondo japiny oyud teko mar timo gik mowinjore otim cash flow, cash flow. Mm -hmm. To ka mano onge mm -hmm. to ji gombo mondo gitim gik mabeyo to ok ginyal chope nikech pesa ema miyo ng'ato jing'o kod teko mar timo gimoro amora monego tim e rang'iny mowinjore. Mm -hmm. Achonda jarateng' jaluona ma ja Nyanza ni eri ere be ineno ka giketo maino e weche mag pur koso mana siasa mag go koko ema okawo kindegi mang'eny? Kuom duoko mano anyalo wacho ni ei kinde mathoth jaluo mawacho kisungu mang'eny kendo modhi skul ohero tich mar iluongo gi dho ombogo ni mm -hmm. white collar job. Yes. To adwaro mondo awach asewuotho e pinje mathoth madrom kata pinje 42 mm -hmm. to kuma ji dhiye maber moloyo mm -hmm. en kuma ji orakore kod pur gi pith okay. ema kelo chiemo mm -hmm. to wan kaka oganda mar Luo ki ai kinde mane wan nyithind skul mm -hmm. iyudo ka kwano tami tipu, ibedo punished ikumi mm -hmm. e mhm. puodho mm -hmm. koro wadongo ka wang'eyo ni puodho en kama ikumoe ji okay. Omiyo ji mang'eny osebedo kod parono kendo kata kinde moro kachako wach mar pur yes. to osiepena penja ni to jaduong' mosedhi mang'eny mose owinjo ne en loka otimo ang'o oduogo mana e pur piny olal piny obage mm -hmm. mano e kaka jowa neno wach mar pur kod ng'ama pur en ng'at molal ng'ama olal lain olal ne kabug goro yes mm -hmm. to mano e wach ma nyaka walokre nikech kidhi e pinje kaka America okay. jok ma iluoro mm -hmm. and think like the, the House of Lords yes. ok inyal betie ka ok in japur kod japith nikech magi e jok ma command mwandu kod yieng'o mar piny economic flow margi gin ma gidhiro economy mar a state kamano okay Migosi Raila Odinga nokelo weche mag sirkand loch gwenge number one bende en paro maber maber ahinya ka okete e tich maber mak mana ni ok wasebedo kod jok manyalo keto wachno e tich maber. Gek osebedo ka gowa gi kanye? Adwaro mondo awach wach moro machielo ma seche moko wanyalo yudo e wach Muma, nikech ji mang'eny obelieve e wach Muma. Correct. Ngeche 14 34 wacho ni tim makare ting'o oganda malo to richo to thiro oganda. Gima ber, tim makare ting'o oganda malo, to richo to thiro oganda. Mm -hmm. Dho kizungu wacho ni righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Correct. Ka wan kata kod kit loch maber kaka mar gwenge manyo jaduong' Raila okedo ni yes. mm -hmm. devolution to obiro to lwar e lwet wrong governance, jok ma ok ti kode maber. Tiyudo ka jok ma olwar e lwete miluongo ni jotelogo gin ema gilosore kendo gidhi mbele, to jopiny monego bed ni gitiyo ni ma ema gi represent to koro thiro, ithiro kendo ok dhi maber. Mano ema oseketho wach maduong' mar devolution mane jaduong' Raila okedo ni matek. In your statement, tiende ni temo nyisa ni kata nyiso janeno ni wasebedo kod jotelo ma jendeke, jotelo mok ni kare, jotelo ma wrong, ma dho kisungu luongo ni wrong ni. Mano ema adwa ba adwaro mondo awach e gi chir motegno ahinya kendo ang'eyo ni kapo ni nitie jotelo mamoko mag siasa to ok nyal mor koda moloyo to en ni jotendwa king'iyo ngimagi kawuono ka nyo ng'ato yudo thuolo modonjo in elective position mm -hmm. to kinde matin kende yudo ka en koro chako ringo kod ndege ohingo ndara. What's wrong with ringo gi ndege? At whose expense, at whose cost? Okay. Nyoro ka nyo in na ng'at manyalo ringo gi matatu to kuom higa moloyo moko di kata par mm -hmm. koro in ng'at manyalo haya chopa. Okay. Lifestyle ni iyudo kanye? Chartered chopper. Yes, iyudo lifestyle ni kanye? To jok manyo teri mondo ichung' nigi mondo mi iger ngimagi odhi mbele to ne nadi? Gin gigwonyore gi pado to in manyi igwonyori gi pado kodgi to gi elevate mondo giketi ei rang'iny mar loch mondo igergi to in ema koro igerori moloyo. Gimoro rach kanyo ma nyaka waluong kod nyinge en corruption. Injinia ng'ama ninde tich. Ang'o momiyo kuom ranyisi Counties wa awinjo ni ok osebedo ka iriembo maber kabisa kendo moko kuom counties wa ni chien. Nitie counties miywak ni sirkal mamalo ema, ema, ema fund, nitie counties miywak ni be onge gimitimo. Siachu awinjo ni odong' mana chien. Yiena mondo awach motegno ahinya ni ok adwa wacho ni josiasa ema nindo. Correct. To kata kamano gibende ginindo to gikawo opportunity, gin opportunists. Gikawo thuolo mondo gigerrego e, kar gero jopiny. To ng'ama ichayo kuom wachni maduong' ma lamo ni Nyasaye onego miwa rieko kod teko mondo wachiew en the electorates, joma goyo kura. Jaling' ombulu. Jaling' ombulu nyaka fweny ni kotero ng'ato to en ema oduong' ng'ano ok duong'. Okay. Kendo ng'ano onego bed ni kobiro kata e meeting ma jaoling' ombulu nitie to ng'ano kwongo weyo ne employer mare kom ok ni ja jal ma nyoling' ombulu moyier mondo oti okaw o represent japiny emilamo kaka Nyasaye. Nyaka wa change that No, arrangement. No. You are in which world? An mane world ma antie ni to mae the real world monego wabedie to wan e wrong world. Emomiyo apenji, Yes. gimomiyo apenjo ni in e piny mane? Samoro in e piny machielo, samoro in Bosco, samoro in e state machielo. Because MP nigi securities adi legally? Mano wach maduong' miwuoro ahinya nikech kanyo wayieri jaduong' mondo ibed mbungewa. Nyo wayieri nikech waheri. Jo security 30 ma wamiyigi, wan ma nyo wayieri ma koro wadwa negi. What is the fear? Gini en some kind of Legally. wrong attitude mar nostalgia moro ma ji dwa nonere no en ng'at malich en nyasaye moro. Nyaka wagol jotendwa e bedo nyiseche kendo waket gi jok ma wan emwa oro manyalo go wanyalo gogo mbaka kendo wanyalo siemo mondo gidhi kaka wadwaro ok kaka gidwaro. As a journalist anyalo go simu ne any MP momaki. Mwananchi wa kawaida has a difficult time. Yes. Nikech thuolo mane odwari osekalo. Koro maeri en thuolo ma nyose ma koro bende ochieme. Wach moro machielo madwaro mondo awach ei wang' jowi kawuono en ni gimomiyo ok wanyal yudo kit telo maber en nikech ogandawa dwaro mondo ong'iewgi eka gigo kura to sama jambunge ma ong'iewi sama otiyo gi milionde gi ka ang' odonjo e tich to dwaro mondo oduok milionde gi Mheshimiwa Noah, nyaka wachop chik kama koda. wadwaro ei wach jotelo Chuth ber. ma wayudo e yo mowinjore. Ok wati itieko kodwa nang'o? Chuth ber. Gi receipt. Wanyaka amiyi thuolo mar dhi tich mondo kik ikwal pesa monego itinago. I have an MP ma is trying to fight kata notemo kedo ne weche miwachogi to piny obage kata piny omere. Dr. James Nyikal, MP Maseme. One day ne wan kode where he met young people and these people were demanding for 100 each from him. And he asked him a question. Agole kanye? Seche ma otemo puonjo jindi ni seche ma miyini ya, akawo pes yath monego bed ni ka integrity mar leadership olal gi kanye engineer? Ang'eyo ni ji mang'eny, consumers magwa mang'eny gin jok ma iluongo ni Jokristo. I belong to a persuasion mar the African Christian. Adwaro mondo anyisi ni ngeche 29 2 wacho ni ka jok mabeyo kata jok ma chunygi kod kitgi ler otelo ne piny to dongru to jopiny dongore kendo mor. To ka joricho ema otelo to jopiny sandore miwuoro. Who appointed joricho? Wan ema wadwaro mondo wayier kata wami jok matelonwa thuolo mondo ging'iewwa. Sama ng'ato ng'iewi, tiende ni nitie gima ibiro umo ma ok onyal, tiumo nikech osemiyi pesa, omiyi asoya. Koro jatelo maber onego keth paro mar chudo eka dhi atel ne jomoko. Gonya. Gonya. Mano e gima oduoko ogandawa chien kendo ok ang'eyo kaka wabiro wuokie wachno to en emomiyo ok wanyal yudo kit telo mowinjore wayud. Ni ka Mheshimiwa Noah, sorry for calling you that, I know you don't like being called Mheshimiwa. Ni ki ichopo kata gi gachi moro tichopo ni iwuoyo gi ogandani, dakika matin to gisebet ni to in miwuoyo ni tiwewa nang'o? Mano timore nikech jowa ma oseyudo thuolo mar loso pesa moloso koloni margi. Gichiwo pesa mondo mi in ma ok in gi pesa mar e rang'iny marom kode, kik ibed marom kode, kendo gima udwaro kode kata mularo kode oyombi. To jopiny ema nyalo dag ma, kendo mondo gibed kod what we call contract kod jok madwaro telo nigi mondo gilos maber ni wamiyi thuolo mar telo to wadwaro ni itinwa machal kama. Okay. Well, what could be the cost of being a MP? Aonge kod the right figures but aparo ni kawuono kidwaro bedo an MP to nyaka ibed go over 200 million eka iyude mayot. What is the net salary of a MP? En wach ma tek ahinya nikech ka dwaro tiyo wadwa temo go kwano ni tiyo gi million adi? Ka ng'ato nyalo tiyo kata kod almost 500 million mondo oyud obed mjumbe, mjumbe to the total gross total mobro yudo kaka salary mare in the end of after deduction term mare mogik mare higni abich to fall machien ni siling motiyogo no nyisi ni this is a wrong person seeking for a wrong office. En ng'at ma ok owinjore ei tich modwaro no, koro ng'iewe. Ngima osebedo kamano. Koth nochako go ogandawa gi kanye to kodhni nyalo gowa nyaka karang'o kok watang'? Mano en wach ma tek ng'eyo ahinya to ka wan genuine, ka wan jok ma ong'ado ni wadwaro bedo joratiro ni wan wawegi, to en wach manyalo bedo mayot. Nikech nyaka wachop wang'e ni to ok wadhi maber kaka koro wach maduong' ma wan go mar loch gwengeni. Yes, devolution. Devolution. Onego bed ni wasedhi mabor. Pesa tuomore kendo pesa ng'eny. To mbunge nyalo loko ode manogero chon mane ber ne chon, onyalo loke kata ding'wen ko upgrade. O upgrade gi pesa mane? Kata State House donge uloko pile? Mano nyisi ni uketo budget maduong' mar timo renovation kata mar State House. Yes, tiende ni ji ok oikore loko ngima jago ombulu. To jago ombulu ni bende ma ng'at miluongo ni jasiasa kata ma koro waluongo ni jotelo ose confuse mogilalo yo kendo ok gipar maber. En kata ng'ato dwa mana mayi lopi to ineno ni ng'ane ng'ati upaki apaka, mano jaduong', mano jatelo. Kendo ji nyalo goyi matek kiloso marach kuom jatelo in the facts, on the facts mantie matimore ma ok owinjore. Tiende ni ng'at machandore ni ok odwa ng'ama gole e chandruogno. So long as ni ng'ata ng'ate. And en wach ma osemiyo pachwa olal kaka oganda mago kura, kaka jo Kenya, kaka jo Luo, nyaka walok pachwa kuom wachno. En ng'ama dwa yiero? Odwa timo nang'o? Higa mar yiero biro higa makiny. Wadong' ma gi dweche manok to wadhi e yiero. Waneno ka jatend piny owacho migosi William Ruto ringo kaluo kendo juma makiny ni chal ni en gweng'u Rarieda. Onego bed ni obiro e nyasi kanyo mar sidho rwako pacho migosi Oluga. PS tend migawo mar thieth. Are you guys getting woodwinked with promises and projects as Luo Nation? Akia kaka inyalo luong wach miwacho gi dho ombogo ni woodwink no, but aparo ni en kisera mar wuondruok. Kendo adwaro penjo ni ang'o ma jaduong' matayo piny mangima miluongo ni Kenya nyalo donjo kawo mowe thuolo mag timo gik moko nobiro rwako ng'at moro manoyier momi tich kaka migosi Oluga, Daktari Oluga miwachono ni mano becomes a project ma, ma the government dwa tiye gi pesa, the entire security ministers, apparatus, ji dwa biro kanyo mang'eny. En ang'o? Allocation mar gino noket kure? Magi are corruptions. These are the wrong things which you must call by name. But we are the government. It doesn't matter. The right government. Mano emomiyo awacho ni kasomo ni weche moko manie muma like pod adwaro mondo awach ni ngeche 29 2. Ni ka jok maricho ema otelo, okawo telo mar piny, to jopiny sandre miwuoro. Nikech pesa ni onego bed donjo e skul. Puonjo nyithindo moko. Kata nyalo bedo ni onyalo donjo ei wach mar thieth. Kata kamoro, kata ndara. But iyudo ka gikwa gi lifestyle mar jotelo. Kendo adwaro mondo awach ni chieng' ma president biro biro kar kanyo, it will be a budget mar billions. To kamoro to nitie ma ji biro thoe ka onge kata aspirin manyalo geng'o nigi mana pain kende. Drought is killing people in North Rift. Yes, this is wrong governance and we must call it by name. Ok odewo ni jowa wacho ni ginie broad based kata gin oko mar broad based. Baba left The us. truth Baba left is us in broad based now. But Baba is no more. We cannot misuse Raila in his life and posthumously. That is incorrect. Kane wakete mondo nind, ne wawacho ni mondo nind gi Where kwe. do you want us to go? We must chart our way forward. Raila cannot lead us in life and in death. This only happens to people who have lost their brains. Nineno project mag Nyota nomi nyithiwa siling 22,000. A big money. Ageno ni ok ibi miya abed jasik sirikal matiyo, but when you put it, kikete kaka penjo, to abro duoke kaka senses ma right nyisa mondo aduoke. Ok asewinjo. Nyota project. Nyota project, yes. Be ne en chenro maber? Be okonyo nyithindwa? Onge gima okonyo. What do you mean? I mean it. Apenji jati, You can't be serious. Apenji You jaduong'. can't be serious. I'm very serious. 22,000, Noah. I'm willing to sit with the president and disarm him on this. Okay. The whole government mar Kenya, ministers, security apparatus, choppers are flying over Kisumu. Ji dhi Mamboleo. Idhi kel Nyota, okel nyithindo moko madrom kian 5,000. Imiyogi 22,000 shillings. Exactly, they were five. I pesa, i M-Pesa. Facilitation fund ma otigo kikelo siling 22,000 is in the billions. Why don't you take our data, transact even a half a million ni nyathi midwa miyo 22 no? Nikech that is possible. Ka wapogo ji mia aluf abich gi, pesa midwa tigo ing'iewo chopper. But What, no, what is no. the cost of hiring a chopper? You may know. No, I don't know. Because then we are, we are, this is a messing country. And we are supposed to be very intelligent lot. Is the timing right? For what? For bringing this Nyota thing now that we are just gearing to the election? What do you think? Adwaro mondo awachni wach moro madwa mondo awachni gi dholuo because Correct. kawache gi kisungu to nyalo bedo marach ahinya. Okay, sorry. Ka Nyasaye dwaro mondo o disqualify jomoko, to kata giriek to Nyasaye loko gi madmen. Oloko gi joneko. Nitie gik moko matimore e ogandawa kama kibet piny with mathematics gi pensindi kod bug goro, tigore kaka ng'at manogik kata e klas 12 kende. Tiyudo ka it is total madness. Like what now? Nyota. Ere gimomiyo itiyo kod bilion 2 kelo milion 2? Where is the logic about that? Are I'm you willing to be taken back to school to learn that. Okay. Ka the logistics kod kaka idwa kelo na milion 2 cost e 2 billion. Take me to school to understand that, sir. Agombo winjo, agombo bet mariek mondo ang'e kaka mano tiyo. I'm getting you. Good. We have lost a lot of money in SHA. Are you in SHA in the first place? SHA, nitie gik ma wanyalo timo nikech koro ionge kod gima ditim. No option. No option. And ka gimiluongo ni government matiyo, then waselalo opposition manyalo fight ni ji. Kiyudo ka gik moko timre kamano, to koro SHA is the option. You would get to SHA, not because it is helpful, but it's because it is the only thing, it is the only option presented before you. But I want to tell you that these things are not working. It's like you're telling me They are not working. You are provided with a lunch. To me, kuon gomena. You are eating it because that's the only thing you have. Chunyi to gombo gimoro machielo. I'm just giving you an example. Yes, I get the analogy. Yes. Chunyi gombo gimoro machielo ma would be most preferable to you, but koro mae ma has been presented to you. Jafwambo, gima dwaro wacho ni en ni nations mosedhi mbele, pinje mosedhi mbele, ok lok gik ma gitimo kidhuku kidhuku. Kane en wach mar hospital and insurance mar hospital, warango kuonde gaps modong', to waloso those gaps mondo med bedo perfect. Because humanly speaking, onge gima wabro timo mabed perfect. But we can keep perfecting it each day or each year or each season. To ka president moro amora mobiro loko gike kaka odwaro, telo moro amora modonjo loko gike kaka odwaro. But I want a For legacy. example, I want a legacy. What legacy? You better have legacy of perfecting that which you found working, Okay. Sealing or blocking the gaps manyo miyo ok otimre maber, moloyo overhauling it tichako at zero. Like the issue of education, we are talking about SHA. Yeah. You, we But also go to let me also give you something about education. Correct. Kenya nyaka nyo yud independence, oselok our curriculum so many times. You don't joke with education. I know about 844. The other one before 844. Maybe I'm just a young person. Before 844 ne wan kod Okay. gimiluongo ni KC, en, KCP joma ne timo CPE itimo idhi primary, itieko primary, idhi secondary, secondary kanyo be nopoge, then idhi i higher, then eka idhi university. Now you have higher. Wan sani wan kod CBE. Gimoro miluongo ni CBC, I don't iluonge ni CBE, whatsoever it is. Even the very experts, the teaching fraternity, do not understand it. I don't myself. You don't, and you're a parent. And one funny thing, ni janyuol, jok mabet Nairobi to loso weche, giparo ni jonyuol te ne kod understanding. Kawuono ka in a parent ma nyathine nitie i this CBE, CBC thing, ok inind, nyathi okeloni homework double. Seche moko nitie nyithindo moko modak gi daegi ma never went to school. Correct. How do you take care of them? And ka japuonj monego ichulo ni mondo puonj, to koro wa keto nyaka jonyuol bende puonjo, ok nind gipuonjo, to they have not been taken to any training. Even the same teachers, kata jopuonj bende pod ok oter a training, and many teachers kiloso go ok gi understand gima dhi mbele. There are no materials. Yes. What is happening? Why do we joke with things that we ought not to joke with? Ang'o miyo wakawo somo, health, security, wakete tugo? We shouldn't do that. Kapok watieko wach education ero Noah, you know about C1 school, the what you are calling national school. Awinjo ni gisani gikawo nyithindo mok tin ne 100,000. They don't have capacity. They don't have materials. Wadhi kanyo. Walal, to gima adwaro mondo anyisi on that, ni kata ibed japuonj mapuonjo mana ka Yesu, to nitie a time kod the population minyalo attend to at a given time. Kikawo jopuonj mang'eny gi timiyo japuonj achiel ema dwa handle, nikech in our time, a classroom would not handle above 45. Yeah, sure. To kawuono iyudo ka classroom ni kod 60, 70. Even more than that. Good. Japuonj ni du ere kaka odwa chiwo puonj mo interact, mo relate gi nyathi, mong'e weaknesses mag nyathi, moger nyathi. Mong'e nyathi. Mong'e nyathi. We are at a mess. And that is why you go to some of these very powerful, even government offices. Iyudo ng'at man kod degree, mowuok in university, to kia kata gima odwa timo. Most of We them, are actually most of them different. Producing Quacks. Not quacks. I won't call them quacks. What do you call them? I'm trying to get a very good American slang. You have to get a simple one. But we are producing people who cannot attend to the responsibility before them. Dullards, I got it. Good. We are producing dullards. I beg to ask you, Good. Who does our roads? Who does our bridges? Who does even the affordable houses? You are the engineer. Why do we take people to do engineering while when they have already qualified and we ought to give them work mondo pesa magitiyogo no duog ei ka to wamiyo jo China, wamiyo jo Israel, wamiyo jo... What's wrong with us? Maybe you... Then we should close the schools of engineering. We don't need them. What do you mean? How are they helping us? Ka waloso yo. E dalawa kucha sani, iloso yo moro iluongo ni Dhogoe Bridge. I know Dhogoe. Dhogoe. Yeah, sure. Actually, jo China ema tiyo, kochopo kama gidwa time something serious, gitime gotieno. Mondo the available African engineers kiny kabiro to yudo ka gisetimo, because they want to put you in a blackout. You're not serious. What is the essence of educating our people and allowing them to do things like engineering if we cannot trust them gi tije matindo mwatimo e kor gwenge? Because gima gero oganda mamiyo oganda bedo oganda migeno en human capital. True. Yes. We can't trust as Kenyans and Africans, we can't trust our human capital. Why do we spend on them? No wonder we joke with education because we have no trust and focus on it. Said and done. Waneno ka ubukru sani ukawo ojende uoro miyo ojala kedo gojende wetegi. Which future are we going to have? It is so sad. En wach malit ahinya o, jatelo. Kendo nyaneno ka wachni ochakre Homa Bay. Ka wach mar jaduong' ma mbunge mane tho, ma yand tho. Aeto wuode nokaw mo o, gi ODM ne bedo fronted kendo nyo en ema en bunge masani. Correct. To iyudo ni ka wan jo o, e constituency manyo jaduong' cha othoe, Kasipul. Kasipul. Yes. Wan oganda, wan joma ong'ere. Wan nyithind gweng'. Wan wang'ere. Ang'o momiyo itong'a? To ang'o momiyo ng'ato nyalo miyi pesa ng'ama iluongo ni jatelo mondo ibi itong'a? To ka wasechake, wabiro tieke nadi? Okay. Insecurity, and I want to tell you, Okay. far be it from us, ka jowa miluongo ni jotelo gi ok otang' mogiloko pachgi kapok wadonjo ei 2027 to gik moko ariyo dhi rule e yiero mar 2027. What are they? En bith mar opangi kod pek mar ofuki. Is that the right direction? It's wrong. Can I take you back to the same scriptures I told you? Please take me. Ni ka joricho emotelo to jopiny sandore. These are not right-minded people. Telo no gidwa defend gi teko. Why should you die ni dwa bedo mbunge na? Ok i campaign to ka wahero to waketi to kwahero kik waketi. To why is it a do or die? But you're making us a puppet of somebody. It is because waloso mwandu. You know. Were you a friend of Jakom? Sorry to ask. Allow me to call, to go a step further. Nitie jaduong' morwak mi abedi siasa. An ok asehero siasa kinde mathoth. To jaduong' moro miluongo ni John Andiwo Mwai. I know Andiwo Mwai. Noluonga morwaka e siasa momiya donjo in the highest echelons of politics ma Kenya kar kae. Kendo agone erokamano nikech omiyo seche moko anyalo wacho naseromo gi josiasa kod joteko mag siasa go. Okay. Wach maduong' mipenja en kane an osiep Jakom. Yes, I was. To nitie kama nyawera e kode Were matin. you in his school of politics? Ok adwa wacho ni yes and no. Okay. Adwaro mondo awach ni nitie kama Jakom nodhiye moyombo kama nonego bedie. Okay. Wan oganda Luo nyo wakawo jaduong' Raila mwaloke Nyasaye. Mano emomiyo koro wan kod problem. Nikech nyo en malo mok chop kuome mayot. To be mano emomiyo ineno ka jowa ma josiasa nyo ting'e mokete malo ma ok ichop ir Raila. Ogeng'ni. Nikech gichiemo kuome. En e ng'at man gi kot ma kiidhe tidhi yudo mbunge. Kosemiyi direct nomination tidhi yudo mbunge kata ionge gi rieko. Ng'at ma jatelo en ng'at ma neno mabor moloyo jok ma odhi chung'ni. And some of our people are sightless. I'm sorry to tell you. They have no vision. And the same scripture says, without vision, people perish. Okay. Ka onge lek mambele manenre maber, to oganda po lal. Somebody is asking, Miguna Miguna, is he your brother? I wonder where this madness comes from. I was in the shopping mall yesterday and somebody asked if I'm a brother to Miguna Miguna. I don't even know Miguna Miguna. You are And a by the Miguna way Miguna of the day. No. I can't be. Yeah. Because chieng' moro Miguna Miguna nochung' mokwero Jakom. And kanye mane gimiluongo ma ji nyalo neno kaka downfall ne nochakore. Adwaro mondo awach ni akia kibiro yiena, maybe because we are time bound. Wan kaka oganda Luo nitie kit loch ma wan go. Okay. Kit loch ma wan go opog e sidienje manyalo bedo 5 ka Nyasaye oparona piyo piyo abro wachogi. Correct. Wabedo kod ng'at miluongo ni Ogaye. Ae wabedo kod uh, ogaye ni nyalo bedo jok mowuok ei, uh, ei gwenge mopogore opogore madongo migeno. Mm -hmm. Ae kore ka wabedo kod ng'at ma iluongo ni uh, Jaganga. Mm -hmm. Jaganga. Jaganga en ye the warrior mawuok ka koro dhi kedo. Okay. En ye ma kaka Lwanda Magere, that was the warrior. Mm -hmm. Ae kore ka wan kod eh, jolony. Mm -hmm. Jolony gi ne nitie kata e kinde ma pod somo ok obiro. Mm -hmm. En ng'at ma ka ong'iyo kaka kor yamo chal to wacho ni kik udhi uchak lweny kawuono. Okay. Nikech ong'eyo gima timore. Mm -hmm. Mano ni jolony. Wiya owil kod moro to abiro kele. Mm -hmm. Raila nokawo gigi te. Koro ne chopo kama ok inyal kwere. To jaganga onego bed kod ogaye kod jok mako moluore mawachore ni okay, mae kaka wasepange, mm -hmm. mae kaka wadhi. Tiende ni kikawo ng'at ma jatelo maduong' kaka nyo Raila, Raila onge ng'ama ok wabi bedo machal yudo ng'at machal kod Raila no machiegni ahinya, to wabiro yudo joma nyalo tiyo maber moloye. That is also my faith. Nikech Nyasaye raise characters madwa timo gik moko machal kod time ma ji nitie. In his own divine way. Yes. Okay. Koro Raila ne lich e kinde ma Nyasaye okete mondo obedie malich no kendo timo gik mang'eny. To achiel kuom gima omiyo thor mi iluongonwa kar ka mondo wagoye mbaka motimo en devolution. Correct. To achudhe ketho devolution. Who are these achudhe? Jokuoye mwayiero kaka jotelo. Mano to tek wacho nikech I know. inyalo wuok e TV station kata iyudo ka giseketo jok gin koro igoyi. Tigoyi agoya because jowa ok dwar wacho adier. And I want to tell you jaduong', kawuono katho tichaka. Nitie wuod nyamera moro miluongo ni Ochieng' Kube. Chieng' moro nopenja ka wadhi loso wach keny moro ni jaode matin to penja ni nera. In jahigni adi? To awacho ni an jahigni 50 gi bathe kindeno. To wacho ni ang'o manyalo tami wacho adier? Nikech hiki go oromo wacho adier. Hiki oromo chung' e wach. Hika oromo wacho adier. Mm -hmm. Ka ok achayo ng'ato kendo ka ok ahim ng'ato nikech an ok adwa siasa, ok adwa yier mondo yiera anything. I thought you were going for MP. No. I'm comfortable gi ngima mar ma antie mar pur to kod fighting for the rights of people. Inyalo yudo gimoro iket e mesa. Adwaro mondo awach ni jaduong' ni ng'ama nigi gima ochamo ng'ama janyadhi ahinya. Confident. Yes. Mm -hmm. And problem ma wasebedo go kaka oganda Luo wan momiyo pod ok wabi bedo machiegni gi telo ahinya to walamo mondo wabed gi telo machiegni mm -hmm. en ni kidhi chiro Mbero kata Kibuye 99% of gik miuso Kibuye kanyo ok owuok in Nyanza, giwuok elsewhere. Mm -hmm. To wan kod the best. Rift Valley, Kisii. Yes, wan kod the best land. Ok inyal telo ne ng'ama pidhi. Mae momiyo nyaka wachak loso kaka wanyalo pidhore mondo wabed jotelo manyalo rito oganda. Expound that. Chieng' moro ne Raila biro, aparo ni the last manobiro 77 moro kar kanyo, koro nogeng' yore. Kisumo ka kama ne inyalo yudie kabich ne en mana Mamboleo, kaka ne kabich ochopo Mamboleo to akia. Kabich marom ga ngum mar nyathi mobuog ne iuso siling 200. Dine wach nodhi kuom jumbe ariyo ji dochako tho nikech Kaluoka. Kaluoka. Watho nikech nang'o? To nam oluorowa kod aore aboro. Be ing'eyo ni ei piny Luo kende ei piny mangima ema ni kod aore aboro I know about ma River, affect I know about River Yala. Adwaro mondo awach ni nitie Nzoia, nitie Yala. Where you're dumping people. Nitie Nzoia, nitie Yala, nitie Nyando, nitie Kuja, nitie Migori, nitie Gucha, nitie Sondu, Miriu, ai nitie Awiu. Mago gin aore mokalo. Okay. Moketho. And joma somo Muma ong'eyo wach ni kitabu mar Isaya kaka the prophecy maduong' kuom oganda Luo. Wan e oganda machiegni gi Nyasaye moloyo. Okay. Kendo wan oganda ma ji mon go. Wan oganda ma ore oketho pinygi. The Luo nation. Wan oganda mariek. Jaluo kata mana ma ja klas aboro kiketo in the reasoning table, Yes. tiyudo ka en gi obwongo. They will articulate. To koro jasiasa okawe ni kok oba kidi to ogo ji to tong'o ji gopanga. We must restructure kaka wadwaro mondo oganda wa obed. To nyaka walos chiemo nikech ka chiemo madwa chamo aka libamba. Okay. Tadwa dhawo gi libamba. Koloro chiemo abiro chamo minwa. There's a matter we can't end this program kopo wuoyo kuome. Gold mine. Okethowa koso losowa? Is it a resource ma bende wanyalo depend on? Kidhi Ramba, Asembo, nitie kuma ikunye gold. Abimbo in Siaya, nitie kuma ikunye gold. Mine ywak kanyo kabisa ni itiyo kodgi marach. Sirkal be nyalo keto mkakati kata okang' maber mar chike manyalo rito kuond mwakunye mulagi. Adwaro mondo awach ni nitie kaka a waloso kuom wach mar dongruok mar Gwenge. sirikande mag gwenge Yes, yes. the devolution. Kane okel devolution to onego bed ni wan koro kaka Nyanza kod counties wa ang'wen wabedo piny to warango gik ma Resources. the resources ma wan go kuonde monego wadong kuonde ma wanyalo miyo pek to adwaro mondo awach ni kidhi e piny moro amora one of my great professors nowachona wach moro ni kidhi in any geographical location to it speaks with you kibiro Nyanza Nyanza loso kodi owacho ni wach rech kaka achiel kuom yore minyalo dongruok go oloso ni kuom arable land puothe mabeyo man gi chia minyalo pidhie gik moko Koro kichiko iti with what we call in the spiritual world universal vibration tiwinjo kaka piny wuoyo kiwinjo kaka piny wuoyo piny onego bed ni osewuoyo gi gavana Nyong'o e Nyanza to wuoyo kod Orengo to wuoyo kod Wanga to wuoyo kod Ochilo wuod Ayako to wacho gi ni mae kaka gik monego tim monego mi pek ei dongruokwa to wamiyo gigo priority to kwasemiyo gigo priority to in the first 5 years ka wadonjo in the second 5 years tiyudo ka mwandu osechako donjo pesa ni ofuk ji ji ochako tero nyithindo e skul ma kaka gidwaro ji ok chandre na afya ginyalo dhi thieth with SHA or without SHA gin kod flow health facility beyo iwinjo gimoro chandowa ka waonge kod consistent rainfall pattern to jowa ong'eyo ni oseketh forest kendo forest moko mantie kata kibiro thurwa kucha Karamogi the same people mondik monego bed ni rite ema uso yien go koro iyudo ka ji osego yien maka ma koro gima ywayo koth onge piny odong' papaling jowa ong'eyo ni kata an mana engineer Noah kamaeri manochako marach mochako kachandre kimiya thuolo maketo ne 5 years kanyalo dhi 5 years or 10 ta ariem a, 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 a revamp the forest ma in the next term mar 5 years wasedwoko rainfall pattern waonge kod rech species moko mane wan go chon because nyo ji odonjo e fishing gears maricho ka waketo the right leadership good governance waketo jok moko ohero igi waketo jok madwaro dongruok mar oganda wholesale to in a short while we can revamp nikech ng'e ni rech mimako kata Uganda inyuolo gi Kenya ka gidhi Uganda wan kod the best breeding zones but we don't have fish nikech wrong fishing gears wrong leadership to Nyasaye onego konywa mondo wayud jotelo makare. Is it true our people don't want change? Jowa ok dwar lokruok. Ni kidwa timo gimoro to ibi goyi e siasa. Mano nyalo bedo adier to kod miriambo ka jotelo ma visionary leaders biro miyo jok ma ok ni kod knowledge fweny ne ma e yo monego ji dhiye kendo inyalo puonjgi ma ji tim civic education on whatsoever ma ji ok dwa donje no to ka giseneno a few other people like now agriculture ndalo moko natimo agriculture e bath ndara kamoro kidhi Nyamonye and chieng' moro ka professor moro notho to professors mang'eny ne luwo yono the professors from Mount Kenya University came and a number of times they sent their students to come and learn I'm not an agricultural professor to nitie gimoro matimo with a lot of passion giyudo ni nitie gimoro mitimo kata jothurwa moko nitie kijana moro miluongo ni jaduong' moro iluongo ni Jacob is almost not my age mate per se en kane obiro to wacho ni jaduong' an nyisa mana ni sach komo oromo tikomo nang'o and I tell him this is what you should do kidwa komo onego bed ni ing'eyo the plant population mani e eka achiel kodhi midwa tiyogo The timing, how you puro mokwongo, i clear, ipuro, i break the pan mondo the reception mar pi obed mamalo. Kane otimo mano, oduogo wacha na ochunga chieng' moro Bondo town to wacho ni jaduong' for the first time ne wapong'o Obedo gi store, keyo. wapong'o store gi keyo maber. To jowa makalo to neno ni, "Ei, ma ng'ama ochandre mopiny obago manade yawa. Oduogo mni pur. Nyaka wa change Wuok pachwa. Amerka iduogo e pur. Nyaka wa change pachwa. That's fundamental. Bondo sub county e lwet Ochanda. Useringo machalo nade? Why do you think Andiwo Mwai could be the right MP? Did you say that anyway? That is emotive. Ing'e ni Ochanda en nyathi nyamera. Okay. And ok ang'eyo kata odok dwaro mbunge kata ok odog. To en bende osetemo kama osetemo. To aparo ni dho msungu moro wacho ni change is as good as rest. Kosetimo the 15 years, onego omiye ng'at moro machielo. Mano emomiyo awacho ni kuom higni 15 ma jaduong' Ochanda osetiyo, kendo dhogoye awinjo ni timore courtesy of him, though kane giringo mogitelo neno president to ne okaw gi joricho ahinya. Andhoga. Andhoke. To I don't know what happened, nikech at the end of the day, nyaka jok mane luongo ni andhoga go be koro dhi kendo koro giger kuro ma gikonyo. Owewa broad based sani. Koro mano onge kuma owewa, nyaka wa chart a way forward. To waduog back Correct. to gima wawacho. Bondo thing. Ochanda osetiyo. PLO, my brother, says something which is very powerful. Patrick Lumumba. Yeah, that a good dancer knows when to exit the stage. Ochanda, as a good dancer and a political scientist, must know that the time to exit the stage, or not exiting per se, but to graduate to another level of politics. To adwaro mondo anyisi ni jal mowinjore, and I didn't come here to campaign for anybody, but adwaro mondo awachni ni jal mowinjore ma wadwaro mondo otemie kod loch mar Bondo en jaduong' Andiwo Mwai. Wuon Onyaso. Jo Nyasa. Garunga achiel. Anyway, talking about Andiwo Mwai and Bondo. Siaya, unono uonge gavana koso un go? Governor nitie. What's happening? Your people are shouting left, right and center. Yiena mondo awach wach moro ma ok bi, ji bi, ok ji bi mor godo. Nitie gimoro kama kia, Linda Wananchi, Linda Ground. Which one is led by, is headed by Dr. Buru? Linda Ground. Linda Ground. You're not there? I have brains. Now I'm doing my PhD. No, you can't And, tell me. Do you mean those I are do the things that are eloquently supported by my reasoning power. Anyway, ok an in active politics. Linda Mwananchi, Linda, Sifuna, Orengo, Babu. Linda Ground is Ground. Buru. Adwa And the likes of what? adwa penji wach moro. Ang'o momiyo inyalo ting'o ji miluongo team moro ni Linda Ground titing'o ji tero Siaya? To jok modhi Siaya gi mar leaders loso mana kuom Sifuna, loso kuom Orengo kaka governor, kaka county no nono. Ere kaka mano kelo yieng'o japiny, kata ere kaka mano kelo pesa i lwet japiny, kata dongo japiny? No wonder We they must shift from No wonder they political call you hooliganism into issue-based politics. What's the issue? That's it. The issue Dongruok. Mwananchi is Dongruok. To kowach ni idwa ger yo moro, konego bed kata ni thickness mar lamno onego bed 3 inches, kik ikwal 2 inches timiyo 1 inch. I know, that was the Right governance. Good. Because onego bed ni koseger, asebedo e pinje moko ma kowach ni yo miringe ni noger kapok onyuol meru, leave alone kapod in ok onyuoli. And they are intact because engineers must meet the standards of integrity and dignity. Say it again, sir. Our roads are bad. Yes. Getting worn out. In fact, leave alone that, chieng' moro ne aloso e forum moro ma wanie kod jaduong' Ochanda. He has tried as a person. To kaloso kode to nyathi moro ma nyathi gweng'wa emochikre oduoka. The much I know about nyathi gweng'wa no en ne kata klas 8 nok otieko. To oduoko gima onego bed ni mbunge ema duoko. Tiende ni oger jok moko ma geng'i mondo kik ichop mondo i ask They are gagging mbunge you. about yo We are gagging you. ma waluwo to mbunge bende luwo. Koro chieng' moro iyudo ka potholes kikawo kiwuok Bondo town kidhi Usenge you take almost the same hours midwa kawo kia Bondo kibiro Kisumu. The roads are not right. Hold it on that. To kapod ok ipenjo mano, roads gi are not right, ok ne giricho nikech ochanda mokethogi. But jok manolosogi kapod kata ochanda ok obiro, nolosogi substandard. Standards were not met. Dignity was not taken care of. And integrity. That makes sense. Nitie chieng' moro mana wuok Kisumu gi gari, we were rushing to Nyamonye Girls. It's a function mane oluongwa kanyo. So when we passed Bondo town, we had to slow down. We thought we could drive the way we were driving from this other road. Kwachopo ka, potholes, potholes, potholes. And we were like, what is this? It is even wasting our time more than what we thought. Yep, definitely. Kwano ma wagoyo, ok koro ok donji. What's the remedy for this? Adwaro mondo awach wach moro ni the electorates, jogo kura, jogo ombulu, nyaka kaw teko kuomgi. Gidwoki. Gidwok teko kuomgi. Okay. Mondo mi jok moyier obed gi kibaji. To ka jok moyier ofwenyo ni jok ma goyo nigi ombulu are ignorant, tiyudo kaka oket allocation mar ndara 2 billion. To ka ber ahinya to bilion achiel ema biro tiyo kuma onego bed ni 2 billion tiye. Bilion achiel achudhe gi pogore. Ma emomiyo their lifestyle opogore kod marwa. Why don't you go become an MP so that you legislate for us? You become a lawmaker. In my wildest of dreams, I've never thought of becoming even an MCA, leave alone. But you have things that you need to implement for us to bet kod gidala. No, I can do that at the backyard. Anyisi wach moro ma wi chal ni dwa wilgo. Ka watieko. Jago ombulu e ruoth. Ng'ama gono ombulu en jadwar tich, jakwecho. Ka waloke ka thira thira mobedo factual, Upside down. Gik moko biro dhi maber. Nikech kitimo marach tiriembi. To koseriembi to kweni gik manikwalo. Gik manikwalo be iduoko. Mano emomiyo kama iwacho ni ka watieko na awacho ni the road to Singapore Talk to them. May not be the true road, because the road to Singapore begins with a change. I must be the change I expect to see in the world. The President of the Republic of Kenya must fight corruption to his last blood if he wants to take this nation to Singapore. But you want to But if he wants you want to to keep cronies and have people who are flying everywhere in the skies with monies that are not their own, They are spreading Nyota Fund. It's a farce. It's terrible. Painful. No Singapore. You don't go to Singapore? We are told you are going to Canaan via Singapore. But tell me, Boru, and when we are talking about Singapore, we have Joluo wacho ni sembe rombo ipimo gi nyamin. Ka wadwa dhi kuma Singapore nochope, Singapore to nochopo kanyo nadi? Ne gichopo ka gin corrupt. Ng'ama corrupt ni nego. To sani to ng'ama corrupt emipamo ni timiyo tich. Where are we going as a nation? Ochung' ewi gari. The sunroof of the vehicle. What's sweet being up there? Ka joricho telo kata giyieng'. Ka joricho telo kata giyieng'. Jok ma gitelo ni sandre moloyo. Engineer, wach ni mogik ne jobondo. Amiyi thuolo mondo imos jobondo jodalau. Erokamano jaduong' kuom miya thuolo makende. Adwaro mondo amos jowa ma jobondo, ogandawa maluor ahinya, kendo adwaro mondo awachnu ni e kinde ma wadhi e mbele ni ka campaign bro chakore, yieruru gi wiu to ok gi iu. One thing. Machielo, wa dwaruru jotelo manyalo ling' kendo winjo dwaro mar jopiny. Mogik, ternauru Andiwo Kamwai obed mbunge Mabondo. Thank you. Nyakoro mogik mago kwechega gin mago weche engineer Noah Albert mabende ne watwago kinyi nieri ma kawuono kendo weche miwinjo wach kanyogo onge tudruok moro amora kod Kala TV kata an awuon gin weche mowuok kuom jalony mabende ne watwago odiochieng' ma kawuono kik wang' wuogi wach ni Kala TV go debe ne migosi Andiwo Mwai gin wechege mana kaka osewachono kod en jadho Andiwo Mwai kod en jalwete. Obiro leronwa e thuolo ma biro biro odiochieng' machielo ka Nyasaye ochanonwa. In mane ichako kodwa sa 11 okinyi ma kawuono nyaka sani, wago erokamano. Wuok tich nyaka tich abich nyaka ing'e ni Kala TV ochung' e tiende kendo ngirore malich mokalo mondo wakelni jolony kod welo mopogore opogore e nyandho mag twak mopogore opogore. Gibed siasa, gibed somo, gibed weche ngima, weche pur, wabiro bedo kwakelonigi pile ka pile. Migosi Noah bosingo ni wechegi mag pur wabiro yudo kaka wakelonigi achiel kachiel ka Nyasaye omiyowa thuolo. Apani watieke kanyo Migosi Noah. Erokamano kuom yudo thuolo kendo ibiro odiochieng' ma kawuono. Ruoth otayi kendo kidok. Wachak watime odiochieng' machielo. Erokamano. Kala TV machiegni pacho, mae odwa.